mar od bura ma Malo Mano Moses Wetangula okwayo karan mar od bura maduong' mondo mi obi gi lai manyien mabiro neno ni pok mag omenda masiro somb jopuonjre pacho ka inywando kamoro achiel mondo chwal somo manon ne jopuonjre e skunde. Wetangula wacho ni pok mag omenda masiro somo kaka bursary gi scholarship ojachiw kokalo apise mopogore opogore. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Koloso e nyim od bura maduong', Spika mar od burano Moses Wetangula wacho ni apise mosebedo ka chiwo pok mag omenda masiro sombo jopuonjre pacho kae odhuro kata bedo ni omenda makamago wuok e agulu achiel, kendo nitiere dwaro mar riwo omenda go duto kanyakla mondo chwal ne jopuonjre mochando. The MCA is giving bursary, the woman rep is giving bursary, the MP is giving bursary, the governor is giving bursary, the ministry is giving bursary, help is dispersing money, universities funds is giving money. Just hold on, members. We have private providers, banks are giving bursaries and scholarships. Wetangula omedo ni kaponi paro makama inyalo chwal e nyim od bura maduong' biro yudo thuolo mar kale kaka chik mondo omenda gi duto oriw kanyakla mondo sir somo manono ne jopuonjre e pacho kae. If you can generate policy, this House will be more than happy to turn it into law so that we can amalgamate and consolidate these funds, and they'll go a long way in providing free universal education for our children. Because what happens is, even as you talk of band 1, where the offer is very generous to the student, the same parents will go to the MCA, go to the MP, go to the women rep, go to the governor, end up with everybody collecting money for the same course. Kaluwore gi milome mana piskaran mar od bura maduong' ocholo ne jagoro mongirore e bwo migawo mar somo Dr. Bello Kipsang chin tarik 14 mar dweni. Apisno noyie ni giyudo kwayo kaluwore gi ng'ur mar omenda masiro somb jopuonjre e pacho kae mawuok e migawo mochung'ne weche mag somo, aguch omenda mar NGCDF kanyakla kod omenda masiro somo mawuok e sirikande mag gwenge, kendo paro makamano osechwal e doho mondo omenda go duto oriw kanyachiel. Kaluwore gi kwayo mane owuok kuom spika mar od bura maduong', apis karane ne oro kwayo ne jagoro mongirore e bwo migawo mar somo mondo ornegi neno moromo maginyalo tiyo godo e loso paro mar chik mabiro riwo omenda go. Wach makamano bende ne osir gi ogai mar doho Martha Koome, ma bende ne oriwore kod jo Kenya madwaro ni mondo omenda mag basari migolo kod jotelo mopogore opogore koting'o jod bura choki kendo keti agulu achiel mar siro somo kendo neno ni somo obedo manono e pacho kae. Koome okoni lai ma sirikal tiyogo sani e siro jopuonjre mag mbalariany nyalo kelo pek ne jopuonjre mawuok e familia mochando manyaka sani oyudore kidieny midendo ni banda mamiyo jonyuol gi ting' mapek. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money. Bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Magi timore e sama jokanyo e kamiti mar aguch omenda mar CDF kotelnegi kod jakom margi Musa Sirma kwayo jo Kenya mondo rit aguluno malweny osebedo ka goyo ni mar aguluno chwalo dongruok makare e gwenge. Watoto wa form 4 ikaona nijaribu sana nisaidie wazazi watoto wakae shuleni wasikuje sana nyumbani. Lakini mimi nataka niombe wazazi, si asinitoa hivi na wewe uende ukae nyumbani, enda utafute kidogo uende umalizie mtoto akasikuje nyumbani. Haina maana mimi nifanye na wewe ufanye mtoto arudi nyumbani. Tuko pamoja? Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice ni memba wa kamati ambaye mimi ni mwenyekiti, na nataka niseme